kamantie ni mae kaka namba Young Zero. What is simplest person in the world, the simplest man, a man who never even back in earth. But kawuono biro ma serious kendo adwaro nyiso ji. Ma adwaro nyis ji kendo adwaro nyiso artist kaka Jowecho. Anyisi ni sani ayudo ka artist of all interest. Koro ng'ato biro to watch video ni, there is no comment. Ni umi ng'ato like. Ok ni ung'i ang'iya video to kiseng'iyo tiweyo aweya kamano. Ere tiende? Ala, ala, dugi koni. Ala, ng'ano luongi to weyi. Oka en deng. Wuon en deng. Odhi manye. Yes, mineno ni ne wan kama original ma serious to aneno ka chef niko hapa na Nyawagire. Yes, yes. Wan gi Nyawagire ka. Nyawagire original. Jopiny mato gima serious na penjo jopiny. Ere gimomiyo wan koro gimoro dongo gi ok. Yani Kenya onge riwruok koso en nang'o jopiny. Kara nukonya uru kaka wanyalo timo. Kende nyisa gima anyalo timo kae. Aneni ma serious. Mineno ma ato Wagiro kendo ne ber kwa discuss gima chalo kamano ni ake. Ogiero mondo migi mor kony joma ka upcoming artist. Koro mano birowa keni koro wahama Kenya ka wadhi Tanzania ama tutoke wapi tuende wapi. Because hapa Kenya unapata kama ni shida kupata mwenye anaweza kupea support inakuanga shida. So for that I'm requesting everyone to subscribe to my channel and let's follow each other on YouTube, TikTok, everywhere, because that is the good thing. I know one day unapata kama for example if you set a strong foundation like now inakuanga poa. Inakuanga poa sana, but most of people don't like the things from like us, comedian. Kata kineno comedian, kawuono wabedo ma simple kendo mano e gima ne watemo discuss. Ang'eni next time adwaro weu katieko next time ang'eni wabiro nenore wabiro discuss gik moko mang'eny kaka dwarore.